Gimonego bed ni watimo sani en ni waneno ni waloko Siaya nadi. Wadhi e kaunti ma Kilifi kama ringre mamoko 12 kawuono ogol e liete ma Shakahola kama menyo osebedo kadhi e nyime. Jotim menyo ma Shakahola oyango ni ne gigolo ringre 12 kendo chwalo kwan ringre duto mosegol nyaka 384 ka nyaka sani ji marombo 95 oseresi e bunge go ma Shakahola ka ji ma osemaki nyaka sani gin 37. Nyaka tinende ni ringre 253 osetimnegi bero kod nonro. Ler ma kama ogol kod komishona mar gwenge mag Nam Chumbi, Roda Onyancha. Wadhi e kaunti ma Migori kama jodak e gwenge mag Kanyarwanda e kaunti ma Migori